Wadhiane mbele gi weche manyien ni jodak ma kwan gi oewa 12,000 e kaunti ma Kisumu medo dar e miechgi nikech midhiero mar oula ma sani koro kwako gwenge mathoth. Oula ma kamano bende ema okelo midhiero e gweng mag West Weyowa e kaunti ma Siaya, kama cham bende nokethore e puodho. Millicent Adhiambo ni kod ler mar wachni. E thuolo mar jumbe ariyo sani, jodak mopogore opogore e kaunti ma Kisumu osewito kuondegi mag joot kokalo kuom oula. Kuonde ma joma ne oula ohinyo, igni mosekalo ne ojote, bende okotony e lako oula no. Kaka piny medo ru, koth medo chwe, kendo bende kaka kuonde kod kwan joma oula medo ywero dhi malo. Pio dara gi gimora mora, kata kama dage onge. Sani kama wachunge kani, ma en wang' yo madhi e skul Ragumo. Ofunyu bendo pongo, Ragumo pongo, Yola bendo pongo, e Kisumu istika. Nyithindo dhi yawo skul kochomo kanye, ohala okethore Ragumo ka te. Gimoro sa ochiko pino monjowa, ma ojogi duka te, ajaba lauga alaro godo mana pi. Pi oturo na dala, makata tero ng'ato ken miriambo, to neno kaka pi olworo ot motieko, makata kama bedie onge, koro kata kama tedie, anaswekora e Ragumo ka, hauso mana nyoyo. To nyoyo no koro kama dhi chwake onge. E sama giseyo jotelo mane giyiero e lemo mopogore opogore mag siasa, gi duol achiel, konyruok ema giywago kowuok kuom sirikal. Koro sani wadak marach, wakwayo mana kony kowuok kuom Kisumu country ka gikelnwa kony mondo wange go nyalo dak nikech kaka wadhi kasa ni onge giwose dhi te mon wewa an kama duka mantie na jegni 63 to kada ko yasa na dhi dak MP man wayiero en mar jomotho en okelo pesa ka okelo mago ka ji otho gimo nyalo konywa godo onge omiyo sani wan gi tabu wakwayo sirikal mondo miyo konywa ngima sani tek to ma wan go moseloso matin be pod pi dhigo nikech pi opongo kamora mora wadak e sikul nyo dhako seweya jowadwa ko ka dhako nyo minyoro atimna nade serikali saidia tutaenda wapi? MCA uko wapi? MP uko wapi? Seneta uko wapi? Gavana uko wapi? Drainage inaleta hii shida yote. Kama drainage ingekuwa mzuri, hii barabara ingekuwa mzuri na hii maji ingekuwa inaenda kwa mto direct. Kalure kod midhiero mar oula no, apisas mag piny owacho osechako chenro mar nono lal ma jopiny oseyudo kod manyo yore mag reso jopiny. Komishona ma Kisumu Usen Alaso ne otelo e chenro makamano ma bende giyangoe ni ji ma ok tin ne 12,500 oseyudo midhiero nikech oula. Gidhi nyime gi kwayo kony mag siro jogo ma midhiero ojuko. Komachielo e kaunti ma Siaya, jodak ma West Ugenya pod medo kwayo kony bang' oula ywero miere kendo ketho cham e puothe. Moko kuom jodak ochuno ni omany kuonde jot e skunde manie alwora no ma West Ugenya. Wan gi lit mokalo ngera e gweng'wa kae, Sifuyo West. Pi osebedo ka thagowa e gweng'ni mwaonge gi kwe. Wadwa wasandre pi odonjo na yot an gi nyithindo 3. Akwa nyithindo kaka diek. Kaka timra gi nyithindo onge, kama ninde onge. Piny koru tisiko kikwa mana nyithindo, kata kama nyalo tede onge. Ma bed no wan kod tent, to dukoro wasedaro bwateri tok got monena kani. To since nukoro waonge kod tent, jogi ng'ato donji od ng'ato, to donjo ga ot ma ng'ato nikod chiege, koro wan kod sida. Kin jadhaka achiel, koro in jamona para. Awadwan mondo sirikal okonywa e mano. Adwaro wacho ni joga ni sirikal ma wan kod ma Kenya ka, kochakre kod county government, kaachiel kod national government matiye, gin aweya problem wan kod piny kerego ni, to kendo gitiyo matek kabisa mondo mi gibi kony jogwagi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Kapod wadong' mana gi weche mag midhiero mag